term. Maloyo familia par mawuok e gwenge mag Witembe e sub-county ma Kuria East e county ma Migori sani koro onge kod kuonde dak bang' dargi e lopegi ma giwacho ni gisebedo ka gidakie kuom higni maloyo 60. Giwacho ni odargi kod apisa mag piny owacho ma giwacho ni ne owuok e county ma Narok. Bende ginyiso luoro ka gidwani mondo mi okonygi e lwet ji ma gichich ni kod paro mar yako lopgino. George Juma miyo waler. Kuom higni maloyo 3, oganda mathoth mawuok gwego mag Witembe e sub-county ma Kuria East e county ma Migori pok ong'eyo kwe. Midhieche mag gisebedo ka gikale ma oting'o nek, kethruok mag mwandu, kaachiel kod moko itudo kod ywaruok mar lowo ma osebedo e tong' county ma Migori kaachiel kod county ma Narok. Kata bed ni piny owacho osebedo ka wacho ni manyo yore ma inyalo tiekgo ywaruok mar lowo ma osebedo gwengego kaachiel kod midhieche ma jodak ma kono osebedo ka kalie, midhiechegi pod jimbore. Ila tumehamishwa bila kujua tunahamishiwa. Kwa hivyo sisi ni watu wa kulilia Kenya, sisi tunajiita wa Kenya. Ila tunahamishwa kama sisi wa Kenya. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba nchi ya Kenya kama inajua kwamba sisi Wairege tunajulikana Kenya, tuchukuliwe kama Kenya, tusihamishwe kama vitu ambaye haijulikani. Mimi sina mengi hapa, niko kwangu na nishahamizwa na nishapomeroa kila kitu. Nyaka sani familia mar mapar oweka onge kod kuonde dak bang' dargi e lopegi ma gisebedo ka gidake kuom higni maloyo 60 kod moko moganda ka omakore kod apisas go mag piny owacho. Kwetu na sasa hii sehemu imechukuliwa na askari. Sasa nilitoka shule nikakuja na sijairudi juu ya vitu mingi. Sasa vile nilifika nyumbani tunaambiwa tuhame na hatuna sehemu pa kwenda tena. Nilipokwenda nikauliza kwa nini mnavunja manyumba yetu. Walituambia nenda mpige ripoti kwa kaunti yenu ya Migori. Na tuoni kaunti ya Migori inatusaidia. Tunaonewa kwa kiasi kwamba tunalalamika ya kwamba tukombolewa hata tuende nchi nyingine badala ya kuumizwa hapa tukiwa wazee kama mimi, kila siku unapigwa risasi. Familia gi masani onge kod kuonde dak malong'o ka otele kod jakom mar ogandano mar Watende Gisunte Mwita wach ni gin ne gipo mana ka kweth maduong' mag oganda ma oting'o apisas mag arita kwe ne ochopo e lopegi kendo chako tong'o yiende kaachiel kod ketho mwandu mopogore opogore kakonogi ni mondo koro gidar. Sasa hapa sisi tunanyang'anywa kwa sababu sisi tunaitwa watu wasio na baba na mama. Serikali ya Kenya inatutambua kama sisi ni Watanzania. Kwa hivyo tunaposimama kwa hasara hii yote, tunaomba shamba letu hatutaliacha. Sasa sisi tunashinda tuhamie wapi? Na hapa ndo kama mimi nilizaliwa na ndo najua ndo nyumbani. Tunaomba serikali watusaidie, watuambie tutaenda kuishi wapi. Thoth gini odar, kata kamano, kama koro gidake malong'o, koro onge. Jodagi mag Witembe ni lope ma idaro giegi, gisebedo ka gidakie kuom higni malach, kendo gidwaro ng'e gimomiyo koro piny owacho darogi, to kama gidhiye bedi koro komigi. Mimi nimesaliwa hapa in 1972. Nilisaliwa nikikuta mababu zangu wakikaa hapa. Ila sasa maneno ya kutuhamisha ilikuja kabla sisi hatujajua mahali pa kuhamishwa kwenda wapi. Alafu sasa tuliona sisi mamashini tu wakija kukata miti, wakiharibu kila kitu, wakiharibu mashamba, wakiharibu mandizi, maafakato kila kitu. Lakini sasa sisi hatujajua mahali pa kuhamia. Tuangaliwe kama Wakenya wengine. Tusitupwe tu kama vitu ambavyo havijulikani kwa nchi. Ka opogore kod koso kuonde ma ginyalo dakie bang' utegi muki, familia gi wacho ni kata mana mwandu gi mopogore opogore ma oting'o kothe kod yiende bende ne okethi ka koro giywak ne piny owacho. Naona vitu mingi zimeharibiwa, hadi shamba letu na chakula imeharibiwa kabisa, hatuna kitu tutakula tena. George Juma, Ramogi TV, Migori.